bende ochwalne ng'ato ka ng'ato kama gintiere. To ang'e ni Lea mano isendiko. Wadhi ane kaunti ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu wantiere kod japuonj Tom Onyango. Japuonj, bende kama intiere nyithindo mawuok e mbalariany ka wuok oko, gin gi geno kata yie ni sirkal dhi chiwo tije? Nikech ero koro mano e wach mantiere ka kowuok kata kuom janeno mantiere kar kae. Iwinjo kanyo ni onge thuolo ma gintiere godo kata ka giwuok oko mar mbalariany. Bende sirkal loso thuolo mag tije moromo? Wawinjo manifesto ka ilando ka ji ochomo yiero, wadhi loso thuolo mag tije maromo kanyo 1,000,000. Ka ji osedonje tich, pod wawinjo mana ka ikwano mana gik mopogore opogore mantiere kar ka. Pogruok e puonjruok mar tiegruok kata puonjruok tije e wechego mag internship. Winjo sani wacho no ndik jopuonje tich. Jopuonje mondik mang'eny gin mago magin interns. Thuolo mag tije miwacho ga kinde mathoth milano kod sirkal gi gin mage ponono ma isewinjo, ma isefuono ka lony mari bende ma japuonj? Erokamano. Atieke gimoro machako cha, Engineer Lazaro. Kamano. Ma yuago ni investors dok. Wasebedo gi independence. Wasebedo gi independence higni mang'eny. Ma kade ber to sani koro wabedo investors, wabedo jo chak mwandu, jogine mwandu, jokel mwandu kuonde mamoko. Anyalo paro higni mag 80 ne kane wan gi ker Moi, ne wamiyo jo Zambia bando. Ndalogo ema toki kocha cha ne imiyowa bando maratong' mano Amerika. To wambe ne ochopo kama wanyalo golo bando. Wanyalo golo jolweny sani, wanyalo golo polise sani madhi kony kuonde mantiere gi midhiero mopogore opogore molo mag lweny. Ang'a mono wan bende wabed jok manyalo golo these investors. Ang'a mono wabed jok manyalo kelo jokeno, jo medo uchumi odhi malo. Nikech osichopo kama koro ber ka wambe wanyalo chung'. Higni 60 ng'eny ndi. Koro aneno ni kata odoko ni joma biro yawonwa uchumi manyalo miyo wategno wadongre e yor uchumi dhi, onego bed ni wagochopo kama wantiere ma wanyalo timo gik machal kamago. Ranyisi magolo ariyo ka nyiso ni wanyalo timo gigi. Abo medo ranyisi mar adek. Osiepna moro ne ng'eni kidhi kuonde machalo dau kata kwaru nyami ka gweno moro iduogogo. Ng'enyne waparo chame. To aneno ni samoro bende kwanyalo paro kano bedo gi gini mwapidhe, to wanyalo yudo mang'eny. Osiepna nong'isa ni ne nyathine kodhi dala to miye gweno ka giduogo ti gweno ni pidha. Ma pith gweno ni ong'iewo go diel, koae diel to ong'iewo dhiang', koae dhiang' to ong'iewo puodho. Nyathine ni sani nigi puothe ma ong'iewne nikech gweno mane miye ma koro ne gipidhogi. Koro miyo kwabedo jopith mana kaka samora wacho, pith nigi otongolo, pur nigo potongolo. Koro kwadok korka pur ni bende. Ji yuak ni ichake nang'o. Mana matin ma wacho ni. Kaeto kisechake matin ka tiketo wang'i gi midwaro cha. Ng'eny ni gima miyo wahinyore ni kiyudo gweno tiparo sup, iparo kado. Ok ing'e ni to gweno ni bo nyalo kelo moko manyalo miyo omed yutoni. An gadieri ni gino nyalore kaluwore gi wuoyi ma wacho ni ne ni e mbalariany manochako gi 500 to sani koro pogo tong', ong'iewo tong' to kelo to owaro tong' to biro to miyo ji. En koro onge boke, joma boke opogore, en osedhi e ngas mamalo. Mamiya yuaga ahinya jowa moko. Machakre atin, e stage ma Kisumu ka, ena wembe, akia nang'o gik machal kamago, ema giuso higni gite, ok gidongre. Ng'iye ng'ato kosewe, ibo chako mana piny ku to dhi malo. Migori kidhi tibo yudo ng'ato ni zao dong'. Otako mane tie yien to ne kama entie. Koro wapuonjre ni ka wadwaro gimoro to waketo wang'wa kacha to wabo mana yude. Wae nindo kuom sirikal nikech sirikal useneno kaka osebet molo to pinywa mabathe koni ok osebedo gi thuolo mar yudo gik ma waparo nyalo konyowa. Mwayuago ndalogi te.